mag US Golf Tournament no oywayo nyithindo maromo 145 e tuke mano bagi alap Mathika Sports Club. E tukego mano bagi gi riwruok mar Junior Golf Foundation kanyakla gi bengi mar NCBA. E kind nyithindo mayawuowi Ishan Samani no bedo jaloch e kidieny mar nyithindo ma hikgi ni e kind 15 nyaka 18 bang' yudo points 88. Kushagra Sharma no otike thuolo mar 2 ka Kiunjuri Mathu no otike thuolo mar 3. E kind ma nyithindo manyiri Antonia Mbuthia kachiel gi Cheris Washira duto no otike thuolo mokwongo kata kamano Mbuthia no miloch. Hazel Kuria no otike thuolo mar 3. Tukegi no miyo jotugo thuolo mar manyo tiko mar yore tuke mag US Golf International Tournament mibiro bagi giko higani. NCBA Bank is privileged to sponsor these events because we intend to participate in the growth of this particular sport. It's not a very common sport, but we are enjoying participating in the popularization of the sport. And also, the junior golfers that are participating in these tournaments get an opportunity to earn ranking points that gives them an opportunity to participate in international tournaments in future.